Moko kuom josiasa mag ODM medo seyo jowetegi magiwacho ni koro wuok oko gi dwaro mar kawo karo gai duond burano Raila Odinga kagiwacho ni onge fuok mar telo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, giramo ni ogai mar ODM Raila Odinga ok bi weyo bedo jatend duond burano kata ka oyudo kom mar riwruok mar pinje Africa Commission. Josiasa mag ODM go mane loso e kar chundu bura mandhewa e kinde romo mar somo manochan kod jaod bura makono Matino Owino ne oramo ni onge fuok moro amora mar telo e duond burano kata odoko ni ogai mar gi Raila Odinga dhi laro lemo mar bedo jakom riwruok pinje Afrika ka otelo kod jakom ODM Mbadi kod jatend kweth manok od bura Opiyo Wandayi ne gikoni Odinga ma pod biro bedo jatend duond bura mar ODM kendo ginyal yie mondo siasa mar kawo kare omed gedore. There's a debate that has been going on around succession politics in ODM. But I want to put it very, very clear. ODM is a well-organized and structured party with a party leader known as Raila Amolo Odinga. It has two deputies, Asanjo Wycliffe Oparanya, and it has a chairman, John Mbadi. There is no vacuum in ODM. You cannot start talking about succession of someone who is still in office. It is premature, it is immoral, and it is disrespectful to start talking about replacing Raila. Going forward, we must continue to be united under clear political umbrella, which you all know is ODM. Jotelo go wacho ni Odinga ma pod biro bedo jatend duond bura mar ODM kendo gibiro luwo bang'e okenge te ma siasa mar ng'ano monego beni kawo kare gi sani ok owinjre beni dhi nyime nikech Odinga pok owuok e lap mar siasa. Telo noganda ok yier. Iyiero mana mbunge, iyiero mana officials mag party, lakini telo noganda ok yier. Jaramogi ng'ama noyiero? Hello? Masinde Muliro ng'ama noyiero? Raila ng'ama noyiero? Emomiyo wan to pod wan ka. Awinjo ka jomoko wacho ni Raila koro dhi Addis Ababa ni jo ODM koro diwo ni ng'ama bomako badgi onge. Ne gikone jowera mag duond bura mar ODM e counties ma Kaluo mondo riwre kanyakla kendo gichung' motegno e tok Odinga ma kigiyie mondo pogruok moko bede kindegi. I can see people in orange. This is the time to protect the whole. This is the time for us to be all members. And so that whenever Baba comes back, the home is strong. And he can slaughter any bull he wants or build any home he wants. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Such